Ondiek marach thurgi men chiegni okeo couch men. Ni momo wacho no winjo ka muofu wacho ni muofu neno paka e wi yien mag piny tek. Aning'e wadak chon, wa joma nonyuol chon. 3AD milando go mage gik manonyuolwa. Gik muneno wacho go ema nonyuolwa. Mago to magu. It's time for goyo maka, burning charcoal, and it is a natural one. Chaga manie puodho, iti obed mang'ich. Kik iterwa atem, kik ilwarwa lwet obila, to rid mana wiwa. Chaga kakirido joma tiyo kode, katiyo mijengo to tiyo tije matek, kendo ikalo kodwa gengni matek mamuko tek. Akwayi manoko, ne nying Ruoth Yesu. Amen. Weedy is weedy. If you call it weedy, it is weedy. Sahi. Mana rwako gia namba 13. Mana rwako gia wuora gini no achako nene ga chon. Adwa wuogo onagi maloso go. Kik itim gimoro ni ji timo. Kik itim. Kik itim. Tim marach no kik itim. Sanya nyalo dhi kata nyiedho punde moko 10 kenda ng'ato achiel ma ng'ama omako na onge. Siko mane korona no ni kanye. Korona no ni kanye. Korona. Yaga piny tek sana.